Kamara vrama intie jaira Lolwe Tv amosini misawa ka ageno ni rio maber gi Jumapil ma kawuono ni endi aka uthulo ni endi mar wakie chenro ni mar pur gi kwan kaka wuono wan kamoro ni Nyamasaria e Kisumu kama bende itime Pith mabende wendo ma wan go kawuono kar farming no endi iluongo ni Mixer Farm. Machiegni chenro madatai en ana Millicent Adhiambo aka uthulo mar rwako bende wendo na makawuono mondo mi en bendo fulre mondo wachaka puonjore kaka watimoga pile. Machiegni wendo na makawuono. Erokamano Madam Millicent. An iluonga ni Charles Odira. An japur. Yes. Apuro gik mang'eny. Achiel kuom gik mapuro en njugu. Yes. Kama. Erokamano ina Charles, mana kaka isewacho ni japur ma gik mang'eny, wacho ni achiel kuom gi en njugu mabende ma odiochieng' ma kawuono adwa ni walose kendo wapuonjre kuhusu pith mar njugu ni endi. Ni chako pith ni karang'o? Pith mar njugu ni nachako 2014. Gimomiyo nachako pith mar njugu en ni an gi background moro mar timo processing mar njugu. Koro ng'enyne nanwang' ka sasa madwa process njugu tang'iewo njugu to ambe an gi lo. Koro nomiyo awacho ni ambe we apure nikech kata de okanyal yudo madwaro te e puotha to koro moko ka subsidize go tu. To ambe an gi stoga mapure njugu. To mar ariyo bende ka ipuro njugu to inyalo associate gi shida ma jopur ka bende dhi. Koro in ng'ama all round e biashara mitimo. Kama. Erokamano ahinya. Koro odiochieng' ma kawuono aneno ka wan e puoth njugu ka endi ma bende ite dongo sana. Ok daher mondo mi ilernwa ni ma en aina mar njugu mane ma ipidho ma wadwa lose kawuono. Aina mar njugu ma pidho ma wachung'e shamba ni iluongo gi dho ngere ni ICGV 12991 to kakora dwa loke ne jowinjo e yo ma ginyalo winjo maber to waluonge ni nyaela marachar. Jomoko luonge na epo, jomoko luonge no rudo. Kamano. Erokamano ahinya. Koro nyaela marachar ni endi ok dipimnwa matin process kaka ng'ato nyalo timo pith mare. Nyaela marachar ni en ikawo kodhi mare. Koponi ni ng'ama golo kodhi ne kuom shamba ne to kisekawo kodhi mani keyo kata mwaka mokalo kata season mokalo tiyiero madongo. Gimomiyo wayiero madongo en nikech gichako ti ka gin gi jing'o mang'eny. Nikech ka njugu wuok ka nigi jing'o mang'eny to koro obro chiek maber. Lakini kowuok marach to marach no wuok nikech kodhi ne ok ber ahinya. Koro samipidho iseyiero madongo go to gibro wuok ka gin gi jing'o mang'eny kendo mano bro reflect chiek gi ndalo ma gichiek. Koro kisekawo kodhi madongo go tipimo ndalo ma koth chwe tipitho. Ipitho karwa ka sama wapitho jomoko ang'eni tiyo gi kwer pitho to wan watiyo gi gimiluongo ni planter. En gimoro ma kisesoye njugu tidhire to obolo njugu to ka in gi fertilizer bende obole bathe. Koro mane gik mitimo up to the point mipidhe njugu. Koro sama ipidho njugu iselero kodhi, be nitiere kit lo kata type mar lo mowinjo bed ni ng'ato consider sama odwa pidho njugu kata kit koth njugu moro amora? Njugu en gima waluongo ni root crop. Tiende ni gimidwaro cha dhi wuok ei roots to roots ni ei lo. Koro sama gimoro dhi donge ei lo dwarore mondo obed ni lobno en lo ma nyalo bedo mayom ma samo omedore to lo yie omedore. Ok lo matek ma kasamo tuo to ka njugu dwa medore to odiye mondo kik omedre. Koro mondo mi ipidh njugu odwaro lo mayom. Lo mayom manigi kuoyo e iye kanyo ema biro miyo samo medore cha to yie mondo medre. Mano namba 1. Namba 2, ka koro osechiek ma koro chopo samidwa kae to kaka mar mawapidho kani en okibigi kwer ni pidhe ni pure. Iywaye to wuogi tiende neno.
Koro kopo ni lo manigi jing'o ahinya to kiywaye to ng'enyne biro dong' e lo. But kaka nakuodho ni seche moko kane pok wadonjo kacha, an ng'ama kawaida ang'iyo innovation. Adwa mondo atim gik ma biro konyo japur mondo kik oti gi tekre mang'eny ahinya mondo oyud njugu. Mondo kik oti gi pesa mang'eny ahinya mondo oyud njugu. Koro sama wawuoye ni ane process mar loso machine manyalo kayo njugu kawuok e puodho. Kamano. Erokamano ahinya. Koro njugu be kwadwa pidho, be wang'iyo ni ndalo oro, chieng' wan gi seasons mopogore opogore mipidhe kothe mopogore opogore. Bende njugu bi ng'iyo godo seasons? Plant mora mora ma japur pidho nyaka ing'igo season. Nikech samoro in ka iching'o sama chieng' rieny kokipitho, to ka njugu ni odhi obedo jumbe 3 kapod en e ilo, ok obiti. Koro nyaka ing'i ni to sama dwa pitho to en season mar njugu, koth wa expect ni dhi chwe nyaka karang'o. Koro time iko puodho chon, to ka koth ni tipitho. Nikech sama ipitho to koth piny bende ng'ich, to ibiro mana bedo gi gimoro juma 1, juma 2 to njugu tite. To kokalo kapod onge koth modhi motiko jumbe 3, dwe 1, to njuki no ok biti. Koro lal. Koro nyaka ing'i season sama idwa pidho njugu. Erokamano ahinya. Koro njugu mar ahepo kata nyala marachar ni okawo muda maromo nade mondo mi oikre maber kata ochiegi ma ng'ato nyalo kaye? Luwore gi kuonde ma ng'ato pithe. Nitiere kuonde moko ma kipidhe to tieko mana ndalo 75, tiende ni dweche 2.5 to osechiek. To nitie kuonde moko kaluwore gi chal mar weather kamipidhe no, onyalo kawo dweche 3, onyalo kawo dweche 3.5. Koro kaka kama antiere ni to kawo dweche 3.5. To kidhi area mar Rapogi gini kucho to ndalo 75 tisema na yudo njuki. Erokamano ahinya. Kuonde mokawe ndalo 75 gi kuonde mokawe dweche 3, pogruok ni kanye? Pogruok nitiere kaka chieng' rieny, namba 1. Pogruok nitiere kaka lo chalo, mano mar 2. Koro mane pogruok maduong'. Kaka chieng' rieny to gi daily temperatures. Odiochieng' kodiochieng' temperature idho machom kure. Koro mane makelo pogruok. Erokamano ahinya. Koro njugu mar ahepo ni en be en gi tuoche ma obedo associated kode koso? To ere kaka tuoche gi endi ugeng'o gi mondo mi ochieg ka en healthy? Njugu mar ahepo ni mana kaka njugu moko, tuo ma njugu ywakne kabisa, waluongo ni groundnut rosette virus. Groundnut rosette virus komako njugu tineno mana ka ite miyore, kunjore. And en kosemako njugu to koro answer en mana pudho njugu tiwito. Though nitie wanyalo spray mondo kik olandre e njugu moko. Tuo mar 2 ma bende mako njugu iluongo ni leaf rust. Leaf rust ibiro neno mana ka it njugu chalo gima nyal mako. Koro mago waluongo ni fungal diseases ma kopo ni waspray gi fungicides chon to ok bi mako njugu. Koro tiende ni sami pidho njugu nyaka ikri ni ka njugu chopo kiwango moro ti spray gi insecticides gi fungicides mondo otim prevention. Ok ni rito nyako make kore kigo yath. Ikori chon ni kopo ni obiro to nwang'o ka njugu is protected. Koro ikruok chon miwacho ni endi itime at what stage ma ng'ato ya pitho? Ikruok mowacho ni en mokwongo sami pitho cha already in gi chemicals go. To sama njugu se germinate motieko kata mana 3 weeks to ichako mana go yath. Igo yath kod ineno gimoro koda pok ineno. Nikech kaka nawacho tuoche gi samoro gibedo transferred, igole e njugu kodhi njugu machielo gi kudni miluongo ni aphid. Koro aphid ni ki control to tiende ni i control tuoche kabe, nikech ene mo olande kuom njugu ka njugu. To aphid nyalo wuok e njuk ng'ato
mok mari nikech njugu ng'ato to kinya gidhi go yath. Koro in mari ni kisegoyo to ka feed biro to nwang'o ka karino protected. Koro kata kobiro gik mwagoyo gi insecticides mwagogi bende nitiere types. Nitie mwaluongo ni contact. Tiende ni samigoye cha to koyudo gino to nego. To nitiere bende mwaluongo ni systemic. Tiende ni kisegoye to sasa makudi no biro kotemo no chamo to tho. Koro mago yo mawa kingo go njugu mondo kik wayud lal e pur mar njugu. Erokamano ahinya. Mana kamano ne janeno mar Lolwe TV kama wachopo nageno ni isekwanyo puonj achiel ariyo adek kotenore kod pith mar njugu kaendi, mabende wendo wa makawuono Mr. Chal osebedo ka puonjwa nyaka nwachaki. Kikidhi mabor kete mana kanyo, wakao break matin kasto waduoga. Mana kamano machiegni kendo ageno ni apodin kuma na weno ende kama bende wabdhi nyime kod puonjruok kotenore kod pith mar njugu, mana kaka Mr. Chalo sechopo kodwa kaka wanyalo spray njukwa sama wapitho after 3 weeks mondo mi njugu odong ka en healthy. Machiegni chenro kendo mondo mi wadhi mbele kod puonjore mondo mi kamoro amora ma intie kida timo pith bila ni tiyudo yot kaka inyalo time mondo mi okonyi ngimani. Machiegni kendo Mr. Charles. Erokamano Madam Millicent. Asante sana. Koro nikech ingeni wan e chenro mar pur gi kwan, pith bende wapidho gik moko. Nitie jomoko mapidho mondo mi okonye yor chiemo, jomoko bende pidhe mondo giusi giyud pesa. Koro daher mar ng'eyo ni njugu ma ipidho mwachunge puothe sani ni, inipidhe kaka yono ma ichamo kata kodhino ma ichamo, koso ipidhe kaka gino manyalo kelo ni yuto e ngimani? Erokamano kuom penjo no, kendo wanyalo wacho ni mano penjo maber. Ober nikech omiya paro gimoro. Ni japur sami puro gimoro amora, customer mokwongo mar gimipuro no enin. Nikech e pinyni nitie gik moko ariyo. Nitie gima waluongo gi dho ngere ni health. Health no bet mana maber ka del nwang'o nutrients maber mowuok kuom gik ma japur pidho. Kato mar ariyo nitie gima waluongo gi dho ngere ni wealth. Gik moko ariyo gidhi kanyakla. Health and wealth. Koro sami puro njugu, kaka puro njuguni, ang'iyo gik moko ariyo no. Health madhi wuok kuom chamo an awuon madhi chamo go njuguni. Wealth madhi wuok kuom ka uso njuguni to pesa lokore donjo fuka. Koro samo donjo ufuka ni, I will consider ni unwealthy to my level. To health na bende is taken care of nikech achamo gima pidhoni. To mar adek madawachi momiyo na pidho njuguni en ni ahero timo gimiluongo ni innovation. To innovation kaneno ka minwa kane puro njugu to dhi to pure gi kwer. To koro mondi pura gini mangitie kimi gole, it takes time. Koro kokao time kamano to ndalo mane mi nwapuro cha ambende na neno kako puro. To koro igini oseluoro mang'eny. Ka igini oseluoro mang'eny, koro tiende ni okowinja tim mana gima minwa ne timo cha. Koro sani ane process ma adwa monda los machine maka abiro ta kamako line man njugu to puro njugu oko molok nago ka piny koro ng'iyo malo. To e shamba ni te sama tiyo gi machine machalo kamano nyalo kawo mana dakika moko 40 ta segolo njugu mate. To ka minwa obiro gi method ne cha to nyalo kawo kata mana ndalo 4 kapod njuguni. To sama osinjo no to nyako wak ji masinjo. Sama wako ji masinjo, jogi ng'eni biro tedo negi kuom ndalo 3 gote kata 4 gote. Jogi ng'eni sama gitiyo ni to njugu be gimuodo. To jogi ng'eni chieng' ma gibiro to gikawo njugu gidhigo nikech nyaka isewgi gi njugu. Koro mano e pur masani akwano ni lal. To mashinda ni kotiyo to ng'ata achiel kende nyalo sinjo njuguni e dakika 40.
Erokamano ahinya. Koro ok ipuonjwa in kaka japith mapidho kothe mopogore opogore. Koro kwawuoyo kuom njugu. Njugu nigi yuto maromo nade ki ilieko kod ekas kata nus eka kama rom ma ng'ato pidhe njugu kipidho kata gorogoro achiel onyalo kelo ni yuto maromo nade? Gima nyalo wacho penjono nyalo bedo gi answers mopogore opogore kaluwore gi kuma ng'ato ae, kaluwore gi njugu ma ng'ato pidho, kaluwore gi kaka ng'ato rito njugu mopidhono. To an ka yakawo experience na kapidho njugu eka achiel tanyalo nwang'o gunde 12. And kang'iyo gunde 12 mano tieni kaloke gorogoro tadhi yudo ni gunia achiel miya gimoro madwa chalo gorogoro 35. Adwa wacho yo machielo, gunia achiel mar kilo 50 nyalo miya njugu ma gorogoro 15. Koro ka multiply gi gunde ma ayudo maybe 10 kadhi 12 tanwang'o ka an gi yuto. Nikech sani njugu gorogoro achiel auso siling 300. Koro ka uso njugu gorogoro achiel siling 300 to an gi kodgi 15 nyadi 10 to kigo pesa no iwinjo ka en pesa maber. Tang'eyo ni sami yude no to in bende ni isetiyo gi moko. Koro ka golo ma tiyo gocha pod anwang'o ka dongi malang' maber manyalo miya so pesa e ofuka. Kamano. Koro bende in kaka japur mosepidho njugu inyalo advise joneno mondo mi gi donje pith mar njugu kaluwore ni yuto ne ber koso? Anyalo advise jopur, jothurwa mondo donje pith mar njugu kabisa. Gimomiyo awacho kamano, an gi mini factory ma tije en rego njugu to golo gimiwire mkate mwaluongo ni peanut butter. To ei factory ni watiyo gi njugu gunde 6 e juma. Koro gunde 6 e juma ni jothurwa ok nyal supply njugu wagolo mana piny libamba ma en Tanzania. Koro anyalo jiwo jothurwa ni gidonje pur mar njugu. Sama gidonje pur mar njugu market, and kawuoye market awuoye aepo ma wachung'e eni. En gi market nikech ogolo bata maber makiwire mkate to kendo nigi ndhadho kendo nigi oil maber. Koro daher ma jiwo jothurwa mondo donje pur mar njugu nikech njugu en gima uso yot. Ok ibidiwo kode. To be ka ng'ama nigi tekre to koro ki igik e golo njugu kende. Ichaki dhi e step machielo makori timo ne processing. Ichiele to kisechiele ti inyalo golo pote ma oko cha kata inyalo regi arega to mi peanut butter miwire mkate. An sama japur timo mano oyudo pesa mar pur to chako yudo pesa koro nyadi 3 mawuok kuom gima waluongo ni processing. Erokamano ahinya. Ang'eyo ni gimoro amora mwatimo to nyaka be wabede gi achiedh nade kata challenges, benefits be nyaka wabedi ma moko to isewacho. Koro pith mar njugu ni endi otud kod challenges mage ma inyalo puonjowa mondo wang'e kata koponi kaka isejiwo jopiny mondo donje no, ka gidonjo to ging'e ni giborade gi challenges abilagi. Achiedh nade ma wan go e pur mar njugu ni. Maduong' mogik en gimipidho, tiende ni mbegu mar njugu cha. Kidhi e agrovet ibro yudo kodhi mar oduma, kodhi mar bel ibro nwang'o, olai ibro nwang'o, to mar njugu to kibi nwang'o. Koro koponi ne in gi break moro kaka wan jok ma timo processing ni, samoro mari mani kayo i process te. Koro kochopo sa pitho tinwang'o ka ionge gi kodhi minyalo pidho. Tamor nikech sani watudore gi University of Nairobi kendo sani nitiere kama gipidhe njugu mang'eny. Jing'o momako gi en gidwani gimi japur kodhi ma japur nyalo pidho, gidwani gilos kodhi maber mondo kodhi no
ka sama japur dwa pitho tinyalo ng'iewe kaka ing'iewo kodhi moko kendo bedo treated maber kaka kodhi bedo treated moko kande. Jomachielo bende maneno ka konyowa mondo ma odhi maber en Kalro Kisii. Wan gi ofisa miluongo ni Nasambu Okoko. Nasambu Okoko omako ni nyaka japur yud kodhi. Koro embe sani watudre kode mondo kodhi obede masasa ma japur dwa puro to nyalo ng'iewo kodhi mana kaka ing'iewo kodhi moko. Aseng'iepo kuom ndalo mang'eny, and king'iewo kodhi ire tinwa ka kodhi go ti maber nikech oritgi maber. Achiedh nade machielo ma asewacho en tuo miluongo ni groundnut rosette ni. Groundnut rosette virus ni komako ni njugu to nyalo miyi lal mang'eny. To mano mana ka ok ni ikori maber kaka nawacho cha, to samoro e pur ka samoro ing'eyo gimidwa timo to kitime. Koro samo kitime no inyalo lal mang'eny. Achiedh nade machielo ma wan go pur mar njugu ni en anyalo luongo gi dho ngere ni unreliable rainfall pattern. Chon kanochopo dwe mar 2 kata dwe mar 3 tarik 15 to wang'e ni koth chwe. To sani koro due to climate change ikia ni koth biro chwe karang'o to biro we karang'o. Koro mano miyo samoro kane ipidho njugu to chopo time moro ma odwaro koth to kodhno onge. Koro ibiro nwang'o ni gik ma wacho ni yield biro mopogore opogore cha nyalo bedo cost gi bedo ni nokoyudo koth at the time mowinjo yude, especially seche mogolo flowers cha. Seche moti odwaro koth maber mondo mi njugo chieg maber. Magi achiedh nade manyalo wacho manitiere e pur mar njugu ka. Erokamano ahinya, neno ka bende sa dhi ng'wech to kapok watieko ber mar njugu kelo e ngimawa in general kopogore kod lose, wire, mkate, ber mage ma njugu kelo e ngimawa kapo ni ng'ato opidho njugu e eka mang'eny kata kamoro adundo matin. Mondo ka isewacho ber tinyalo nyisowa ni inyalo puonjo jopur matin kasto inyisowa ni iyudri kanye. Ber ma njugu kelo en ni njugu kaka ne wasewacho cha, mokwongo obiro miyi pesa. To mar ariyo ibiro chame. Sami chamo njugu en kaka waluongo gi dho kisungu kendo ni en protein. To sama ichamo chiemo ma iluongo ni protein to obuild dendi. Samo build dendi no tiende ni nyaka cells mag dendi biro yudo teko maber mar tiyo. Koro tiende ni ngima ni biro bet maber sami chamo chiemo mar protein. Koro I encourage jowa mondo pidh njugu nikech especially jok matindo madongo. Gidwaro protein kabicha nikech nitiere different parts of their body madwaro mondo o develop including the brains. Erokamano. Koro dongi nyalo advice jowa manene sani kotenore kod weche pur mana kaka ing'eni ji mang'eny ok ong'eyo ni mwandu iyudo koa kuom lo. Nyalo puonjogi matin kapok inyisowa kuma puothi mar njugu ne yudore ma kata ka ng'ato dwa manyi to nyalo yudie. Gima daher nyiso jowa ni pur mar njugu ni en pur maber. Mana kaka nasewacho chon cha, kipidho olembe moko, kipidho yiende moko, samoro sama korise gole puodho kokidwa digni kode kumiuse onge. To njugu ni en iwinjo ka wacho kanyo ni wagole agola e piny libamba ma Tanzania, samoro Uganda. Koro tiende ni sa mipidhe tibiro yudo yuto ni e wang' sa. And en yuto maber nikech kiuso gorogoro achiel siling 300 to nasetimo kwanoga. Manwang'o ni e gorogoro achiel ni iuse siling 300 to in itiyo gi siling 80. Koro tiende ni siling 220 bedo ohandi. To en gima ochiek ni tiuse. Koro sama mano timre tiende ni kani geno ni kipuro njugu tidhi yudo pesa tibiro yude. To nitiere gik moko minyalo pidho, apoyo for example. To ka chopo sami se gole to koro yuto onge. Ok ni onge kamano, samoro en mana delayed matin. To sama en delayed matin to
apoyo kethre. To njugu to kata obudho to bi kethre to be ok obi budho. Koro mane momiyo daher mondo nyis jothurwa ni odonje pur mar njugu ni. Then be okawo dakika matin, ndalo matin. Ndalo 75 ka in kuonde ma nawacho ka ok ng'eny. Ipitho dweche 2 gi nus, pesa isesoyo e fukuni. Erokamano ahinya. Koro kinyiswa ni yudori kanye kaka ng'ato nyalo yudi kopo ni odwari kata odwa lalore kodi? An ayudora Kisumo, kamiluongo ni Nyamasaria, Nam Thoe. And wan gi farm kanyo miluongo ni Mixer Farm, Kisumu County. Erokamano. Nyinga iluongo ni Charles Odira. Namba mar simu mara en 0721 280 907. Erokamano ahinya Charles kuom puonj mabeyo ne joneno mane ni kodwa. Ago erokamano kuom bedo kodwa Chenro, kageno ni nyaka nwachaki nyaka sani ikwanyo puonj kotenore kod pith mar njugu odiochieng' ma kawuono, ma bende in be kamoro amora ma intie mitime kit pur kata pith mari inyalo tiyo godo makonyi. Oritu masani waromuru Jumapil manyien. Nyinga Millicent Adhiambo.